gino osebedo ka kelo midhiero mang'eny ahinya. To wakili, wang'ini higa mar 2024 wacho ni mano higa mokalo. Nek mag mine ne medore e okang' mamalo. Wach mabende mine jokene ratiro kaka oganda nowuok oko moseyo okang' mamalo. Mano waneno ka aput nochuog kanyo mano mar jokanyo 42 gi jatend piny Kenya mar mondo mi onon nek mago mag mine. Ting'e ni namba makama en kwan malach 129 ka gin mine ma koro nindo kata e studio makama. Ok to nowachi ni en namba matin, en gimoro ma rach kabisa. Akeni en ang'o moko osebedo katimore, waseng'a? Aparo ni adwa yira gi nyawadwa e wach mowacho mar ni hinyruok ma ji niga e paro, the mental problem ma ji obedo go, and therefore ok giyud konyruok e yo machon mondo giresre. The other thing en wach mar ni thothne joma mine ok thor tiyo gi danger signs ka gin kata e keny kata gin e tudruok mondo ne ranyisi ni magi gik mabiro kelo jemo bang'e. Machielo en wach motudre kod kitwa kod timbewa kaachiel gi gik ma oganda bro neno. Nyamiyo nyalo bet e keny kata e tudruok mong'eyo maber ni toxic, en keny ma hinye, igoye ka nyocha ko hinyre odhi osuptal oduogo gik moko ainago. Obedo ka kuom ka en e toxic relationship ni iyanye, isomone, irocho ratich okinyi godhiambo, but obedo ka nikech oluoro gima ji bro wacho ni ka ng'a wuok ka tibro wach nang'o, samoro lembgi ok bi neno maber no oringo wuok e keny. Koro medo bedo ka nikech gik ma ji bro wacho kata kaka joma gilemogo bro nene, but thothne en onego understand ni onge keny maber malo ngimani. Onge tiende nikech jogo to pod bro wuoyo kata ka onegi kanyo. Gibiro penjo nang'o manomo ne wuok momiyo nosika kanyo to gik makamagi noneno. So ok giti gi that issue mar danger signs. The other thing en ni Chinua Achebe wacho ni ka winyo nofwenyo ni dhano nyalo bote ma ok obayo, to be koro winyo koro amua ni nyalo fuyo ma ok opiyo. Tiende ni chien kucho nitie gik ma chuo nyalo tolerate kata ma mine nyalo tolerate to chuo ok nyal tolerate. Gik moko machalo kaka miriasi e keny mar ni ng'ato nigi jaherane moro kendo matenge kowe ng'ama gin gi keny, en gima chien kucho joma mine ne nyalo vumilia ka chuo nigo, to joma mine nok nyal engage gik makamago. Ka koro mine oseling' ahinya kuom thuolo malach, apani koro chal ka gima gini koro dhi dro. Koro joma mine biwacho ni onge gima anyalo bet ne kae ma ng'ato biro kelo na masira ka yiem nondo anabeti e dhot. Abende anyalo bedo gi ng'ata moro mabadhe ka mwawuoyogo. Mae sama moro ka ng'ama dichuo fwenyo, waonge gi capacity mar vumilia ma kaka joma mine nigi capacity no. Koro iyudo ka samoro ng'ato eneno osiepni pok udonje keny to dwaro ni en kende ema mondo bedi. Ma kofwenyo ni nitie ng'at moro machielo ma be samoro iwuoyoga wuoya, to mano kende chopo e thoni nikech oonge gi teko monyalo vumilia go kata mondo winj mae. So gin gik modhuro, moko bende gin gik mag paro mag migalo mar ni kia kikawo fuoni mar ng'ama nyamiyo itero kama to biro miyi moko. Gik makamagi onego non gi kabisa, and I hope this technical working group bro konyowa chope maleng' mar gima kelo nek mar joma mine madhi nyime e pacho ka. Ang'eno bro bedo kwa loso kotendo koda put mano technical